Kuonde rito nyithindo e kaunti ma Kilifi ni kod midhiero ma chopo kare dwaro margi. Riwruogego wacho ni gisekale midhiero kendo ok osebedo mayot e reso nyithindo mathothgi gin mago maonge kod nyalo. Jataa tije mar rito nyithindo ma Malindi Robert Veronoki owacho ni okang' mar tend Amerika chungo sir mar yande giyudo osemiyo gibedo gi nok mar mwandu ma ginyalo tiyo godo e rito nyithindogo. In financial constraints because of the downfall or whatever is happening, political issues and the critical issues here and there that have really affected donors or well-wishers supporting us. Of the issues that are affecting each and every one of us, especially the global issues, they have affected these children's home so much, especially the war in different places, economic constraints. So that's why, as Dikra Properties Limited, we sought it out so that we can help them, because it is not an issue that